jadi mantiere TikTok namba go wang'eyo, jadi matiyo gi Instagram namba go wang'eyo, to jo Twitter to gin jadi. But gimose bete ma problem any wang'eyo mana top performers. Ni top TikTok users gin ng'ano gini. But nitiere moko mana kaka Steven owacho cha ma eno bira to nyiso ji ni ase record video moro kae kawer, please follow me. But nitiere jogo ma yudo pesa mang'eny kabisa e platforms mopogore opogore gi. Mar gin pesa ioro neji e simbe ji kata e account magiyaw gi jo Google, Facebook kata platforms mopogore opogore go. Jogo sirkal nyaka miwa mpango malong'o. Nito ere kaka udwa keto tax kata bed mana mar 5% ni e ng'ato mayudo siling 2,000 tidwa pime gi ng'at ma samoro yudo kata million madhi adek kata 300,000. Koro nyaka bed ni nitiere aggregated performance ma ok apar ni sirkal osetimo. En ong'eya ni digital economy has grown, it has expanded. Nikech bende ging'iyo ni ji adi manyiewo simo, smartphones, to simbe gi kose nyiewo gi titimo gi nang'o. Kech nitiere form bende ma samoro wajaso, kidhi kata nyiewo simu ka Safaricom kacha, tikete line kacha, imiyo gi namba ni, ID namba mari, gin gi data, kendo sirkal ong'eyo ni digital economy chalo kamae. Emomiyo kata sirkal aonge gi problem, kech ing'e ni proposal mane giketo to mar 15%. Tinlo ka koro jogo gigo koko kabisa mokele 5%, kato riponi kato bedo ni digital content creators wacho ni do migi amia zero rated tax. But king'iyo kata 5% ma sirkal oyieno. Penjo moripo bed ni wapenjo ni